Usuo gi jechien ma wacho ni jechien we tuko kodwa bwana wang'e gima watimo iwinjo ma in beche kidwa maber we wuotho gi maxi group maxi ma nani moro ma dai ni rwako pat makwani nani obuolo be wuotho gi ji ariyo try as much as you can an mine na yudo warruok chon bwana okawuoni ndalo ma koridwa wang' Dalam aku itu, begini. Gigi cian. Tanah mata soda mos ginya saya kiri. Soda ginya saya dulu. Watch ni watchnya saya. Oh iya loh nih. Ayo saya udah baru. Wananya saya gula mabur. Ifakan ni nasi pimenikan bakaja. Baka mkawe saya nanti menua nomor 2. Bwana macha bang man of the immediate lima negino temanane tadonya mane waruoka wacho ni manya sai kende manya logo la bwana gik matimore sani kok nyasaye to luminati gik modi areyo begin besan sana nyasaye matiyo illuminati bitindo kauji ni walo kakene ni walo no jo illuminati ng'eny sani maracho bwana illuminati joko na vile nani jirani ucha chalo do illuminati nane no kala style munye pogo ngacha dinde lemo bwana ngacha de lemo tunasema kanyo kwa ngeo mkurti mar 60 cha blue band to jirani kwa illuminati anu biro yalo ito yani oknango webedo mager tiwendo bwana podi wendo Nairobi ka bwana jodala be nyaka luoro gi jo Nairobi nikech dala Nairobi bor inge kanye kok sitting room ka inge kanye kiai kicheno sitting room me an gimomeyo ilingi jadala mondi podi ngisi gimoro gimomeyo ananyalo ngisi ni manyasaye bwana nyasaye nugula dala mina nudake no mibiro Nairobi mabiro Nairobi mane gima nugula bed mane was my breakthrough dala bwana nomiya gor bando gor moko madhi aboro nadhi adegi lakini kiko gabere adonje pong kacha tingeni bana cheso atukul game moro kacha gi pespong ang'ado pes rego bwana kodi ngeni mbaka ni bende ne gini nasekale maber makoro cho moka kodi rego cho an makoro moko donjo kodi regi ma amora nyiero pesa cha bena senyogo gik moka bango mos gosiepna sipa moro kanyo lu na jaliko gare Mwana wangu wabangu mandasi kajali kugara wabangu mandasi kajali kugara to wanyera awe itu jali kugara niya kae to siti madhibu korelal kine po kae po gimana wachumu se ita jali kugara bwana keka kija chino thiori nemo medifuli ulor pong siti mulale pong mapong dheni owe mana pat mana wachu gonia ingeni ne nikora biro ta ngada de Yes, I tell you your attack. In what one nini, but personally in Jason, Kaki, in put you in my boy in the bag. My don't know bad or cool woman. What you need now on the Koso jasen, when you know, become a Joseme, yes, I know most in Angon. or Mosun on Dick now. Otherwise, I know better. Yes, I really love you. Ila ngo Nairobi koni manera la ngwele ti ala maonge pesa bwana kare umubilo mangu Nairobi okupur kata bando uno kupur kata mana bando moko nini nyim nini kata nyi sim ka okupur ibira kamano okina nyocho gisa ni ande osieba mawati yogo cha okina nyocho gisa ni bwana ni jogi ne jupur yuak ni serikali wege bwana kwa nyingi kethre bwana tupugu bwana lakini serikali nego maslahi nyingi jopuri wako bwana kwa ngini nyingi ni puothe karo kaka kete mbolea anyway sawa hapa iwacho ni